Jodak ma kaunti ma Nairobi oyudo thuolo mar tiyo kendo donjo e lap ma Uhuru Park ma osebed ka ikongo kuom thuolo mar higni 2 sani. Sirikand kaunti ma Nairobi nogolo milome mar yawo ayanga lap mar Uhuru Park. Cleophas Oloch nitiere kod ler mathoth. Uhuru Park ma lachne romo eka 12.9 ne oyawo ayanga tarik 23 mar dwe mar abich higa mar 1969 gi jatend piny Kenya mokwongo mosenindo Jomo Kenyatta. Uhuru Park osebedo ka itiyo godo gi oganda mathoth ma Nairobi e yore mopogore opogore, koriwo rombe, yweyo, ohala e kind mamoko. Picha ma waromogo opogore gi Uhuru Park machon. Nyithindo wuotho kendo gige tugo ni oko. Bang' lore kuom higni 2 ka itemo lok chal mare, gikone koro yawo pawno kendo ne jopiny. Okinyi mang'ich, wamondo kendo wagwenyore gi oganda jo Kenya ma pod nitiere sikuku mar Pasaka ka gidonjo e lap ma Uhuru Park mondo giywe ka gineno lokruok mantiere e lapno. E korot, raparo timne thuondi mane ogore ne loch ka wuok kuom lwet jowagunda. Historia mar piny Kenya bende ondiki. Josomo medo bedo gi lony e wi thuondigi. To ka iparo ni kit yweyo e wi lum kata tie yiende ma Uhuru Park orumo, oyo, nindo pod nitie. Jopiny kwe wigi ka. Ohala bende pod dhi nyime. Jolimbe madonjo Uhuru Park sani ne kod rapar mopogore opogore. Yiende mane opidhi e kinde machon pod ochung'. Ka hemko mar mosenindo Ngire Wangari Maathai bende oundie yo makare kipare kuom kedo ne alwora. I've not been here in a long time and I love it. Only thing we're missing is people and activities. We used to have a place here we could ride the boats. And I can't wait for that to be reopened because that's what reminds me of Uhuru Park. I remember the late Professor Wangari Maathai and all the work that she has done to keep this place as is. I think our kids and me and our generation owe a great deal of gratitude to her. Chal maroala to en mane e Uhuru Park. Koro wan kaka no ya Uhuru Park wasebedo ka watiyo ka chakre chon kata mose ya Uhuru Park pod watiyo Uhuru Park kae. Ohala medore nitiere jotimo ohala iye kae gisani. Welo osebedo bende mang'eny jo ohala yudo yuto margi matin. Jo ohala manoko to paro nade bende biro yienegi donjo kata dok e lap ma Uhuru Park. Watu kod ja ohala mosetimo ohala e Uhuru Park kuom higni mohewo 40. Kazi ilikuwa mbaya sababu hii corona. Sasa tukaambiwa tukae nje, wanje tengenezwa halafu ikisaisha turudishwe ndani. Tuko miaka mingi Uhuru Park, tuko na license zile tukao tunalipa. Sasa tunangojea kama tutarenew tuingie ndani, tuanze biashara. Tukiwa ndani si tumelipa license, hakuna kusumbuliwa. Lakini tukiwa nje mpaka tusumbuliwe. Ignario mosekalo ka iloso kar budhoni mar Uhuru Park. Gik mathoth osebedo kata katimore. Tinende arita kwe oredi. Nitie jolimbe mamedore, ohala bende timo iye ka. Ndege bende nyalo neno, nitiere mane tokwa kanyo. En gino mane oge higni 2 mokalo. Kawuono gintiere ka kendo koro yawe thuolo ne jopiny mondo donji kendo budhi. Cleophas Oloch, Ramogi TV, Nairobi. Kora mga jong mane chal mar Uhuru